Machiegni nyakora mogo jwango kiny makawuono e chenro mar nonro ma gazet. Wantiere kodi kachiel. Bed koda nyaka giko ka koro kawano wakelo ni gazet mano mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Sa osekalo kanyo kora mogo jwang dakika 30 kod auchiel mano tok sa 12 mar okinyi wakelo nonro ma gazet okinyi makawano kantiere kaka kod jafwambo wadwa mano Julius Otieno yawre. Yawre. Talo mane. Lal manade. Wan mane town ka. Kose town duo. Koso pek mar gima no osechako dok. Pek to pek lakini nyaka wapambana yie ka. Kata kamano in makare. An kare. Wadarango ni gazet ariyo mantiere kaka wuono. Kano wadarango ni kauno chieng' tich abich gazet mane mada usore ka to da usore nango gik mage momi peke kuonde gi duto. Nitiere gino ma gazet mar Daily Nation osebedo ka dhiro e thuolo mar jumani duto e pek mar ngima. Anno ka gazet mar The Standard bende nitiere kode kar kae kako wacho ni Hustler's pain begins. Koro sani late Hustlers koro da chako neno. Bende koro nende ka gima da chakre karka. Mano bende nitiere kar kanyo gi twak makende bende ma anwa iguro miyo jo Daily Nation e gazet bende omipe kar kae. To kaka inene kar kae wanya chako kod gazet manigi Hustlers. Waranga ne gik mantiere kar kae. Gazet mano mar The Standard. Wanya range ane ka mana chiel ka chiel. Iteno mabende wadhi bedo kanyo ka warango. Nitie sigana ma iye kanyo nitie gazet mar Pulse. Kiyude nyakwara moge jwang. Entiere iye. Koro wacho ni kata koka wachopo mondo mi wanon ni gazet mar The Pulse kawuono mano ka irange kar kae iyudo thuolo mari mondo mi donje iye kanyo. Kiyawo gazet mar The Standard iye kanyo idhi yudo nyadendi murwako law mabiluno. Mabulu mineno kar kanyo toke kanyo bende nitiere moko mabecho weche mag dusruok mopogore opogore bende yudo mana kar kae. Koro kiyawe iye kanyo tibedo kod ng'eyo ni weche mage mag jok matindo bende nitie kaka joma dongo umo yienu mar donjo iye kanyo udhi neno weche mopogore opogore sigana mag jothum mag jolomb oganda mopogore opogore man ka ang' iyudgi kanyo. Ochakre kacha ite mar 22 kichopo tiyude ibed kod ng'eyo. Kata kamano ite mokwongo ni mano mar The Standard ma wach mantiere kar kae. Ngugi Thiong'o bende wacho ni mana kik uywagna ahinya ywaguru ne pinyu mano piny Kenya. Oganda moko wacho kanyo ne nitiere wacho ni samoro ngima ne ok ni kare ahinya ka nitiere piny mar Amerika kama nitiere. Kata kamano kwedo weche machalo kamago miye pek kacha ite mar adek ang' warange mar The Pulse nika nitiere mar Lost at Sea. Mago matimore ite mar ariyo kanyo to mano timore pino mar Amerika bende ino kanyo koro nitie jogo mane ringo mondo chop piny odhi one Titanic cha ni endo nolutore yo machalo nade nitiere ye kacha yo mane wadarange ite mar ariyo kar kanyo mondo ang' miyo pachi kanyo bende Julius kwa warango kar ka thor wach mantiere kar ka mabende ang' wayuda ne gimomiyo kanyo modhianje maduong' ahinya Hustler's pain begins makore kama nitiere pek mar wach. Wachaka ne gimae Julius nitiere sigana go mochiw e ite mar auchiel. Kata kamano mae sigana modarango karka kata wadhi sigana e ite mar ariyo to wadhi e ite mar adek. Hustlers pain matiani chalka gima nitie chandruok makoro wachakra ni hustlers. Ng'en hustlers gima e joma kawaida manogo kura higa mokalo. Gini mama mboga, gini joma riembo boda nyamburko. Koro chal kagima banga jod bura kalo pende chike mogo mag medo usuru. Koro kochakre ka chiel do mar abiriyo bochako chulo usuru mamalo molo mwachulo sani. Tineno kaka jo Standard okete mbele kanyo nyiewo mafuta dhi medre gi siling 12 lita ka lita. Giwacho ni ka ondike tiyudo osara atamala 1.5 mar osara ni itere idhi ng'ade mar gimiluongo ni housing levy mar gero ute ma serikal dwa gero. Then ka itimo biashara ma yudo siling milion 1 higa ka higa nyakimi serikal osuru mar atamala 3 e kuom gima e kuom ohala miyudo ama pesa miyudo kalokre i ohala marino. Matina ni mama mbawa jo boda boda mane iparo ni serikal nyalo konyo makoro rodhi winjo pek e wach machulo sur kochakre ka chiel mar abiriyo matere dwe manyien kopa ka od boro sekalo gin koro sani gimodong en mana jatend piny keto koke e sheria no then obedo approved kaka sheria to jo Kenya chako chulo usuru manyien kochakre dwe manyien.
mano bende kantie ka nyakoro mo jang iro kanyo weche ko pogore opogore medruok mag nengo mag wuoth bentie kar ka kantie advance tax no ka gisiwinjo kar kanyo ang'warange mondo wane ni gik moko mantiere kar kanyo e ite no mano mokwongo bende e ite mar ang'wen kanyo nitie weche go mago duol siayo duol wacho ni MCS bribed to finish me mane yie mowacho kar kanyo ka ng'inene kanyo e ite no mano mar ang'wen kata kamano wayawa gazet mane wach mantiere kar kanyo wacho ni weche mag skunde ero tere nyithindo dala chon wacho ni awikali wacho ni kama ni rito ni mondo mi pono gibede e sikul en ang'o manyalo bedo timore e sikul aparo ni serikal otero pesa moleo sana e skunde then chal ka gima skunde moko be pok oyudo pesa no chal noter pesa to nitie skunde moko ma pok oyudo pesa no then kaka piny nie tekni nyalo bedo nitie jonyuol mang'eny ma pok ochulo pesa ni nyithindgi ma school fees koro yudo ka weche mag school tek onge kaka nyithindo nyalo konyo onge kaka jopuonj nyalo konyo nyithindo koro emomiyo gazet wacho ni nitie skunde mosegolo nyithindo chon ni half term at least 1 week achiel kapod mbele mondo nyithindo kik chandre skul ka onge gimichamo ka onge pesa ka onge serikal tero pesa moleo en tich matek kabisa sana ni jopuonje principal ma gin jotend skunde go wageni wabiro thuolo mondo mamanye jopuonje go bende omiwa sigande gini gin to pek mane magikadhe ka gin e skul kacha duchi makano skunde buora dibedo kacha kachako after margi ayanga bende gin gik mage magin go kar kacha ang'warange kanyo bende e kinde mabiro maber ni skunde mopogore opogore e gwengewa Nyakach Girls ndi kacha Nyamira Girls ndi Nyabondo Nyamira bende kochopo kanyo juma manyien ko giwuok wacho ni kinde magiwuok kanyo en ang'o miyo after mobiro chon penjo maduong' ahinya mantiere kar kanyo waloka ne gazet kar kae to waranga ne sigana ne Julius Imia Pachi e ite mar ariyo kae makoro ntiere iwacho ni kanye makoro yudo gik moko ma nyiso kata manigi ranyisi mar submarine kata wacho kanyo ni Titan submarine mano wuok kacha kadhi neno kama ne Titanic ne olware kata kama ne dhi kacha ma omoki ma sigana mantie kar kanyo oro nondike e gazet to gino mano ndike kar kanyo ne ni oganda manya bedo kanyo ni penjore ni en ang'o mobedo kacha ni irange nitie gini makoro deno warang kar ka agin jomoko abich mano donjo kar kanyo waranga malo kae mane picha ni mantiere kar ka iwacho ni kama nitiere jogluongo ni recreational divers jogo nyadhi ga mana nyaka mita 40 mane bupi kanyo kaeto mano mar jolweny kata mar military submarine moro maduong' cha marenge bupi ka chopo nyaka mita 300 mantiere kar kanyo koro bang'e kosechopo nyaka mita 1000 mano tiende ni kanyo e kama ugik machieng' nyalo bedo ni chope ting'e ni chieng' bende nyalo bedo ni medo thuolo mar loso kata muya no minya bedo kata ni intiere godo e bupi kanyo manyalo miyo yud kata weche go mago mag oxygen gigo matimore kar kanyo mano fit maromo kata 3300 gimo wachore kar kanyo bende ka wadok mana piny mondo wane ni gigi duto notimore e yo machalo nade bang' saa achiel gi dakika 45 kanya kama ni gigo olale koro ne wacho ni koro ne lose contact mare kod jogo mane range e yo makare kaka osiko kod piny iwacho ni sani ne gintiere kata kod seche buora mane gitieko e pi kanyo gik mage mane nitiere achiel nane mane gikale iwacho ni Ocean Gate iwacho ni jogo mane nitiere iye kanyo bende ne en CEO mare mano founder kachel koda ka ja ohala machielo mawuok e pinyno ma Ingereza to piny kae nyakora moge jwang' kae kama nitiere Titanic no kanya kama ero ne onime mabor jomowuok ka ne dhi manye ne da chopo piny ka mita maromo 3800 manyiso ni gin mita 2800 tok kama onego bed ni chieng' chope obor en piny kabisa en gima lit kabisa story mwasomo ni kupe jogi ne gin ji abich tiwacho ne gin billionaires ne gin joma omeo kabisa nyaka CEO mar company ni jomoko matimo biashara gi mang'eny lakini ang'eno ok kata kinyalo yudre ke jama ama gimodong' mar gima ne gitigo donjo e pika lakini ok apar Kenya yudgi ka gin dhano ma dhano en wach malich ma ang'eyo ni teknoloji ma dhi konyo
serikal Amerika mondo tem konyo mondo tem golo at least kata gigol gima nokethre ei pini lakini en wach malich ahinya. Mano ka nitiere kar kanyo koro mogo jwang' ang' inyalo yude ne kanyo mondo ne gin gik mage mantiere kar kanyo. Iwacho ni kanyo bende nitiere jal machielo ma bende en japuonjre e mbalariany iluonge kanyo ni Daud Suleiman Daud mano bende nitiere kar kanyo. Iwacho ni mae e Titanic no kama nitiere tiende ni kanyo bang' ka nosedonjo kendo nonimo bang' tuomo ice no mane nitiere nam mano ma Atlantic. Gino manotimore kar kanyo en tien nokelo tho mar oganda maromo 1,500. Iwacho ni jogo ma pod menyo odiochieng' ma kawuono iwacho ni kawuono dhi bedo a very critical day mar menyo kendo mar neno ni jogo minyalo res kata kamano maling'ling' tie ni giduto ka seche mane odong' kacha to ndalo 4 mano chiw chieng' wuok tich norumo odiochieng' manyoro kendo oganda mathoth paro kanyo ni ponono gisewito ngimagi. En wach malit aparo gisewito ngimagi la nikech mane wacho kare weche mag debris field mantie kani manyiso ni gigo modong' ng'injo modong' e submarine no mano donjo iye kanyo. Haya nyakoro moge jwang' wadhi kama chielo e wiye kanyo nitie weche wacho ni sacked employees had warned about safety of the vessel. Mano bende kotenore kod wachni mano mar Ocean Gate ma bende nitiere kar kanyo omiye pe kar ka. Wadhi weche mag Ngugi Thiong'o ka wacho ni please don't cry for me. Wadhi ane mane ite mar adek mane kama sigana no bende nitiere mano ka warange kanyo e ite mar adek. Mae gima biro e kinde moko wacho ni osebedo kacha ka entiere e ngima moro mok ni kare kata kamano neno picha mago mag anyuola mare ka gin entiere kodo nyaka nyakware ka gintiego kanyo oko mar mbalariany no mano mar California. Yes. Ma jandiko malich ma kila ng'ato ng'e piny ka e Kenya marwani to osedak e US kuom ndalo mang'eny. Iwacho ni exile ne chal ka gima nodhi pondo kono ka bang' ndiko gik mane jo serikal ma Kenya koyiego kabisa. Lakini sani koro owacho ni Kenya kika unena chandra ama kika unena abet kenda oko mar Amerika. Lakini yuagni pinywa machal nok ber ahinya chal ka gima demokrasia mar pinywa ok ber ahinya ema mi wacho ni yuagno ni pinywa to kik yuagn an nikop anase nandiko gik ma ne golo gik ma ne temo kelo demokrasia e pinywa lakini nodiye chal ka gima serikal nodiye bo wacho ni odhi odag Amerika. Koro wacho ni kik yuagna to yuagru no pinywa mondo wayud demokrasia ma kila ng'ato nyalo wacho gima nie pache, kila ng'ato nyalo timo gima pache miye bora noluwo katiba kaka dwarre. Jandiko ni osendiko buge mang'eny, osendiko story mang'eny, moko ang'eny serikal ok oyiego, moko serikal oseyiego. Aparo nitie ng'enyne ma serikal ok oyiego momiyo ne ochune odhi piny ma oko mar Amerika mondo o protect ngimane, obed e exile mondo protect ngimane e piny ma oko. Aparo ne momiyo owuoyo kama owacho ni osetemo go piny aminyo osetemo manyo demokrasia ni Kenya koro kik wayuag mana pinywa machal nok ber ahinya. Iwacho ni kinde go bende gik mathoth timore ahinya kanyo kata kamano wacho ni oganda mondo oyuag kendo lemne e piny Kenya gino mosebedo kanyo wacho don't cry for me, cry for beloved country Kenya. Mani gima tiere kar kanyo kondike e ite no mara adek mano bende bang' twak kod gazeti mano mar The Standard. Kama chielo wadano oranga ne ite mar 4 Oduol Disons. Oduol koro wacho ni kom mar $1 million ni okia. Owacho ni kata embe gino buoge. Mano gima tiere kar kae. Wacho ni weche mathoth pod medo mana nyuolore kar kanyo ka wanene. Mane komno ma Oduol otiato bende ne nitiere ka mano MC ma East Imbo to penjo maduong' mantiere kar kanyo ne mibadhi ma podi medo mana gol pile ka pile. Nyoro chak moro no wuok ni ero MCS no chulo siling 70,000 moro no golo kete account mar otiato mondo mi opog ne MCS kinde mane gore da fecha oko. Kuom dalario mokalo wasebet ka waluwo sigana mar deputy governor ma Siaya jatelo Oduol to chieng' mokwongo ne MCS ko wacho ni Oduol chal ka gima no chuno procurement officers ama jo matiyo ne county government mondo nyone kom ma Sergeant Atams to mako. Kom no wachna $1.1 to nitie nyaka mesa moro mabe no nyiewne ma $1 million.
then office no keto soundproof ma county notiyo go million ariyo keto soundproof to kombe moko bende mantie kanyo nitie mar 15,500 kombe ariyo kombe ariyo koro kanyo nyoro kanyo ochung' mbele senators owacho ni mokwongo en okia gima notimo en ok en achiel kuom jok mane onyiewo kombego. Owacho ne senators ni kaber to dwa kotim nonro mondo ong'e adier ni to milion achiel nonyiewogo kombeno koso ne nitie mibadhi moro iye kanyo. Owacho ni en okia wach moro amora mar kombego. Kendo nodhi mbele kowacho ni chal ka gima MCAs mano ogo kura mondo obed impeach ama mondo gole tich nowacho ni nochul gi allowances mang'eny kabisa. Achiel kuom gi en MCA ma East Imbo manochul 70,000 but wacho ni ng'eny gi MCAs te nochul allowances gi executive ama serikal mar Orengo nochulo MCAs go karibu te allowances mang'eny kabisa mondo gole tich ama mondo go kura mondo bed impeach kano osebalo gi serikal mar Orengo. Owacho ni oyudo mibadhi mang'eny kuom dweche 3 dwe mar 11 12 Januari noyudo ka ne nitie pesa moko manigolo e bank account mar county government mane romo $1.7 kano dhi nyiso Orengo gigo Orengo chal ka gima ne ok owuoyo kode maber dhano kochakre kanyo to gikosana. Koro kanyo ma osebedo wach matek wacho ni mibadhi osebete osekwal moko $100,000 seche moko kwal $400,000 nen wach matek lakini kawuono no ben senators dhi Siaya akiana nan gidi but no ben committee mane temo rango wach ni dhi Siaya mondo ne office mar Asanga kopo wach ni renovation ama kaka ne gitemo los office mar deputy governor county notiyo go $18,000,000 koro committee dwa dhi nena nento $18,000,000 notima ng'oyo office no kigolo kombe nitie gimoro manotimore e office no manyalo tero pesa maromo $18,000,000 koro committee no motelni gi senator ma Elgeyo Marakwet William Kisango no ben dhi Siaya kawuono then giduogo gidhi retreat mandiko report gidhi keto e od bura wik manyien wuok tich. En gima morito be nyakoro mo jongo mondo wakone ni gini gik mage mantiere kwawuok e ite no mano mara ang'wen wadhi e ite mara auchiel kanyo nitie wechego mag Hustlers ne wasemulo. Azimio koro pango ng'anyo kata ma en romo magala moro ma bende gipango juma manyien banga koro paro mar chik omenda cha bende koro osekadho tiende nang'o mano ko ntiere kar kanyo ite mar 7 mane gima tiere kar kanyo kane Martha Karua bende loso kanyo kane gintiere kanyo chenro mopogore mag bedo kacha kagiluwo en gima chalo nade e kinde wadhino kacha kwabiro nikech gazet mar Daily Nation bende ndike kacha Raila the wounded general. Azimio chal ka gima nyalo kendo bago maandamano ama ng'anyo kaluwore gi gima notimre bunge ama e od bura ne jod bura mag Azimio notemo kabisa mondo bill ni ama clauses moko mag bill mar tax finance bill ni kik kal lakini ne namba gitin koro jo Kenya Kwanza ne ogo kura ba bill nokalo kaka entie no koro Azimio chal ka gima oseluongo political rally kamkunji chieng' tich ariyo mondo dhi owach next course of action ama gima gidhi timo bang' jod bura go kura kaka ne gigo bang' kalo chike manyien mag usuru. Mano kiri mantiere kar kanyo wadhi ane ite machielo nyakoro mo jonge ite mar 8 kanyo wadabeda kanyo kwa kalo mang'wech wanene kanyo weche mag lokruok mar kor lwasi. Ruto medo mana loso motegno e weche gi mago omenda ma ichwalo mondo mi okonye kinde ma ng'oma timore lokruok mar kor lwasi nitiere telo bende mag piny mangima mano ka irango riwruok mag pinje ma oko Antonio Guterres bende medo mana kwayo oganda mondo bede achiel e lwenje machalo kamagi romo ne gintiere mano kelo kanyakla nyaka jatend pinyno mano ma Ufaransa kar kanyo komosore kod William Ruto wanyanene ite mar 8 kama bende no kar kanyo wach mantiere magidwaro en ni omenda gi bende ochwale ne jogo mantiere kod magale midhiero mag kor lwasi ma bende osebedo kacha ka gintiere kinde ko bende Daktari Kerry mano Vanessa Kerry bende koro oyier kaka iwacho ni NWHO's first special envoy mano madhi bedo kacha e climate change kata weche gi mag lokruok mag kor lwasi. Lendo maka mano tim Paris kinde ma iwacho ni Global Financing Summit
dhi nyime. En okang' moro ma pinje mamoko bedo nego bed ni rango. Aparo ni global change en gima chando piny mangima, en gima chando Africa, chando Europe, chando piny mangima. Emomiyo jotelo gi owacho ni gibi kama achiel mondo giwane ewi loso wach mar climate change mondo kik odhi marach kabisa, kik ochand jopiny kabisa. Climate change en gima chalga gima ochendo kabisa. Kata mana king'iyo dweche moko mokalo ama higni moko mokalo kanyo, Kenya osebet gi weche mag climate mang'eny, sana story mar drought osebet kuom ndalo mang'eny bokelo kech, okelo weche mang'eny. Emomiyo ka nitie meeting kabila to nyaka Kenya bed mbele mondo wa benefit, kata ka pesa miwacho ni pesa no biro biye Kenya mondo konyo jo Kenya weche mag environment ama climate. Weche moko bende nyakora mogi jwang' wadhi ite mar 10 kanyo nitie sigana moro ma bende ang' wayudo thuolo mar range ane. Iwacho ni koro kae nitie kambi mano mantiere pinyno mar Ingereza. Luongo kacha ni Tesco. Tesco koro suspend orders magisebedo ka giyudo kawuok e kambi mar Del Monte mayudore Thika mantiere pinyno mar Kenya karka. Kiwacho ni supermarket no mantiere pinyno mar Amerika ma Ingereza ni kata kod dukni madhi 4,000 mantiere piny Ingereza kod mano mar Ireland. Gino ma apo nono osebedo kanyo ka oganda mamoko go embaka mathoth. Iwacho ni kae Del Monte bende koro iseyo kuom ketho ratich oganda. Mano e gima tiere kar ka. Ineno e ite mar 10 oket mananas no kar kanyo. Ang'eni sigana ma kamagi bende nitiere kuonde mopogore opogore e mbui bedo neno gi kacho odiochieng' manyoro ka sigana ni pod imeno mana goye. Del Monte osebet ka ywak ne kopo ketho ratiro mar ama ketho weche mag human rights. Osebedo ki ywak ne jok matiyo, osebedo ka ywak, ji mang'eny osebedo ka ywak ne. Lakini koro gima timre ni en nyalo ketho ohala gi kabisa. Kop ka jok mani uso ni products ni wacho ni koro ok wadwa nyiewo giki matiende ni ohala dhi dok piny. Ineno ka gima jogweng' wacho mantiere alwora mar Thika. Wanya dhia wanene kar kae wacho ni villagers mano maluka, yes. Mano ka wantiere wiye kae. Gino magi wacho ni villagers koro describe wacho ni being kicked. Igwegi, igogi, kaeto bende iwegi ka pach jolal. Yeah. Gino mantiere kar kanyo wacho ni tiyo koda chumbe kachelo koda ka ntiere mako wacho ni kata panga bende itiyo kar kacha. Nyalo bedo ni jogi bende ponono wito kata ngimagi kata moko bende kala chiedh nade mopogore opogore. Aparo mano nitie. Enan koro labda pok ong'ere oko, lakini gini chal ka gima jogweng' wacho kae chal ka gima gichandre kabisa. Sana jok matiyo kanyo. Kata mbui mar The Guardian achiel kuom ute fwambo mantiere pinyno ma Ingereza. Gino mane gindiko kanyo odiochieng' manyoro bende in gino bende ket kode inene kar kae. Gin jogo ma ilieko ni osebedo kata ka kwalamo mananas ma itiyo kata mondo mi olosamo gigo mopogore opogore mitero e pinyno ma Ingereza mondo dhi ous. To ng'ato kokwalo gimoro no bani time kama no bani goyo kama kose itere ka police. Ikaw kaka iluwo chik kaka chik wacho kono bani ti kod itonga gi opanga okono bani ni time kaka jogi ndiko kae ni ok gima ber. Nitiere oganda mopogore opogore bende ma koro wacho kanyo ni gin gi paro mopogore nyaka jogo mantiere dukni mago ma pacho kae. Nitiere kanyo wacho ni achiel kuom dukni ma pacho kae mano riwruok ma gineno kanyo gin gi CEOs mopogore opogore. Iwacho ni gin bende no kwagi nikech gin jogo ma bende osebedo ka uso mwandu gi mag Del Monte. Gipenjore kanyo ni gin to koro gin gi paro mane kambi mawuok oko kata duka maduong' mantiere pinyno ma Ingereza osechungo ka orders mag Del Monte. Ka iwacho ni girocho ratich oganda. Ginto giwacho yo machalo nade. So mathoth ing'e sigana ne mano mar Del Monte koro mo jonge ite mar 10 ka wadhi mana nyime koro iwacho kar kanyo weche mag control of budget wanyanene mana kar ka. Iwacho ni executive of illegal expenditures. Mano koro mantiere kar kanyo ka mane gima giseyo. Ineno kanyo koro Margaret Nyakango ka oloso kar kanyo. Magi achiel kuom gigo ma bende koro achiel kata mazi miyo bedo osebedo kadiro. Giwacho kanyo nade. Jogi osebedo ka luwo chik kata kaka gitiyo kod omenda bende ok en gimoro makare. Onego duok executive cha piny ka rango kuonde mamoko bende. Aparo mana adier. King'iyo reports ma mamano
osebed ka golo nitie weche mang'eny mosendiko kanyo manyiso matemo wacho kaka serikal ok oluw chik katiyo gi pesa gi osuru magichoko koa kuom jopiny. Yudo ka jomoko tiyo gi pesa mang'eny lakini onge documents ama onge gimoro amora manyiso ni pesa notiyo kaka dwarre. Koro en kaachiel gi Auditor General gisebed ka gigolo ripode mopogore opogore matemo nyiso kaka serikal ok ti gi pesa maber ama ok oluw chik kaka dwarre e tiyo gi pesa kaka magigolo kuom jokenya. Paro madier kamane sigana mantie kanyo koro Ojwang' e ite mar 11 nitiere weche moko bende mantiere kagi mag title deeds. Iwacho kanyo ni county bende koro chiwo title deeds ne land owners mago maromo 500. Magi jok mantiere county ma Uasin Gishu. En chenro mar neno ni jogo mantie kod lope bedo kod lope gigo e yo madwarore, kendo iwacho ni gin gi ratiro magi ni mar gin go bok ma opogore opogore. Oneno ka ichiwe kinde mokalo kendo en mor ang'e ni jodak e county ma Uasin Gishu kane ogoyo maka moduogo. Nyaka min ker achiel kuom jok manomi title deed. President Ruto's mother Sarah Samoei. En mane miye title deed gi governor ma Uasin Gishu Jonathan B. Penjo mantie nobedo koonge go. Waneno kamano. Aya. Koro Ojwang' nitie weche kanyo mopogore opogore. Linturi bende koro dok ne tax kata usuru ma koro gole wi mogo, sukari kod ochele migolo e pinje maoko kata mabedo imported. Mano sigana no bende omi pek malo mogik e ite mar 11. Linturi defense tax waiver mane wach mantiere kar kanyo. En okang' moro ma sirkal nyalo bedo n'okang' moro makare maneno ni gini bende ochopo kare mondo mi okele yot ne oganda. To kelo pek machal ne jopur mag mondo makamagi pachoka. Lakini kata yot magitemo kelo no oganda go nitie osebet adier kop sani king'iyo bei mar mogo malo, bei mar sukar sani 500 kilo 2. Koro ok apar kata ka nitie pogruok moro mosebete kata ka gitimo kata ka giketo waiver. Lakini jokenya ka nitie jok mapuro ochele, nitie kampuni mang'eny ma loso sukar, oduma sani ji chiegni dhi e keyo. Koro gikabele kata ka gitemo konyo oganda, lakini serikal dwa kabe ong'iyo gik ma jokenya wegi temo golo e puodho to gin to idhi konygi nadi molo kila kitu oko kabiro Kenya. Aya, kamano Julius. Ang'en warito gazet mar The Standard. Wadani warang gazet mar Daily Nation. To kapok wadhi ane ite mar 17 mana pachi mapiyo. Penjo nitie kanyo to nitie jogo modwoko yes and no. Mai twak mano go mokwongo kiny ma kawuono ano kachiel kuom welo bende osedonjo kar ka ma bende ang'o twak godo. Mane penjo maduong'. Is it necessary for TSA to retest matatu drivers? Bende ni gimoro makare mondo mi penj manyien ni ogol kendo ket ne derepe mag matatu. Ineno kanyo Tevin Kitheka mabende ma NMC kachiel koda ka Bernard Wanderi mabende matatu driver owacho ni ooyo Tevin ma NMC to yie. Koro karaka nitie reasons magichiwo gik mopogore opogore mantiere karka. Tara kala mano bende Morris Oduor mano go isiro kawuono mabe achiel kuom drivers ma pacho kae mag PSV embo wacho no. Wadhi bedo ka gi ja TSA be madhi wacho yes. Koro wadhi rangi kori inene yo machalo nade mondo ani kira kuri Morris kitieko. Aparo ni yes there. King'iyo numbers ama statistics mag TSA moloji 3,000 to higa ka higa accident mag yore. Emomiyo ng'enygi ai matatu engi ai buses madongo maribo gotieno gi. Koro aparo ndware ka NTSA ong'iyanen to en drivers kose mtokni ema ok beyo. Aya. Penjo mana kanyo maduong' ahinya koro Ojwang' warangi kendo wayudi joma wacho yes wacho ni get rid of all incompetent drivers. Derepe man gi lony matin ogolgi kaluwore ni gikia kata penj monego bed ni gidwoko. Joma wacho yes kaka driver kata Bernard Wanderi wacho kanyo ni sirkal noero mana kawo usuru. Omenda ema gimanyo. Paro makamano bende Morris Oduor ni wang'o konwa ni ento onene yo machalo nade. Aya. Wang'ane ite mokwongo gazet mar Daily Nation kae. Sigana maduto mantiere karka. Agena waloso weche mag DJ Evil man ka mar Raila Odinga ni kachiel koda ka gige duto mantiere mago ma gichano kanyo juma manyien. Bende adwani mondo mi waranga ne kar kanyo. Kata kamano weche mag pek mar ngima bende nitie kar kanyo ite mar 12 ma bende omiye pek kachiel koda ka weche mamoko omenda makoro gol mag jodongo. Ang' wayudo ne kar kacha. Miya mana pachi e wach mantiere wacho ni mantiere wiye ka pek mar ngima waserange
iwacho ni gik masani nitie payslip kiyudo siling maromo nadi jok mayudo siling 100,000 iwacho ni sani ere kaka ong'inj osara mari jok mayudo siling 50,000 ere kaka intiere kode kacha iwacho ni omenda ka nitiere ot madhi siling 41,000 sani kode yo machalo nade wanyalo lose wi mano mantiere piny kanyo kae to rangane weche mogik mantiere kar kacha e ite mano mar 12 kod mano mantiere back page kata walore lora gi kanyo miya pachi kar kae Julius ino kanyo nitiere kwan mochiw kar ka jogo mayudo omenda maromo siling 50,000 piny mogik mano ka wantiere kar kae ema ng'inegi ane ni chal mar wach osara siling 50,000 gi siling 100,000 kaka ong'inje matin kiyudo osara mar 50,000 idhi dok ot 39,000 kende sani mano luwore gi kalo chik mar finance bill ama usuru manyien manyo jod buro kalo ni matin ni pay iluongo ni pay as you earn masani chulo 7,143 dhi dok piny matin dhi chulo 6,879 lakini NHIF, NSSF mago dhi bet malo te then tie moro manyien magikelo miluongo ni housing fund atamalo 1.5 mar msara ni idhi ng'ad matin kiyudo msara mar 50,000 idhi ng'adi 150 malo kanyo koro king'iyo pesa te midhi ng'adi en 10,084 matin idhi dok e ot 39,916 to jogo mayudo siling 100,000 nyakoro mag jwang' bende nyayude kar kacha ni omenda gi dhi e yo machalo nade kaka inene kar kanyo sani omenda duto ma ing'ado ng'ato mano e osache romo kacha siling 24,000 kod 43 mano mantiere kar kacha sani koket weche mag osuru ma ijuogi mano madhiga kacha ka KRA madhi NHIF NSSF ni bende koro en siling 1,080 mana kaka inene kar kanyo koa e 200 omedore kanyo kaeto bende yudo kata NHIF jok mano osebedo kacha chaka chule 1,700 ma jok ma yudo siling 100,000 kaka osara gi sani koro dhi chulo 2,750 en medruok mantiere kar kanyo kaachiel kod weche mamoko mantiere kan housing fund joma yudo siling 100,000 kodhi ng'ar kacha 1,500 tiende nang'o siling 28,455 omenda madhi bedo kar kacha ka ing'adi itero dala pesadi pesa no ng'eny itero 71,545 pesa no ng'eny to chon notero 75,000 tineno gima timre itemo ng'adwa mae lakini bei mar gik moko to dhi malo ineno malo kawacho no bei mar mogo dhi malo skar sanen 500 kila ariyo kila kitu dhi malo lakini pesa to dok piny to bende okiwinji kama iwacho ni osara imediji ok nyal bedi kaka piny chal kama matinde ne jopiny ema dhi winjo matek nyocho tek lakini koro dhi bedo matek molo kaka nyocha entie aya wadano waranga ni back page koro kato watieki karka mano ka wantiere kar kanyo gazet mar Daily Nation wacho omenda mag jodongo koro bende ogol odiochieng' manyoro bilion 16.7 paro makoro bende ji mathoth orwako ahinya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua notelo ni chenro makamano makoro wacho kanyo ni madhi bedo kacha chaka ichiwo jok mopogore opogore wacho ni jodongo maromo kacha milion 1 dhi bedo ni yudo thuolo mar yudo omenda gi mosebedo kacha kolewa redio mar 11 oselewo koro wacho ni jaduong' ka jaduong' dhi yudo 16,000 kochakre dweni en dwe manyien to gidhi yudo gi e banks ioro pesa go e banks moko 6 ma serikal tigo mondo pesa ni ochop ni jodongo go e gwenge aparo ni maber ko pesa ni jodongo mang'eny chandre e gwenge onge kata ng'ato onge kisetiyo bi retire ama ni onge tich lakini sani timo karo kinyal dhi timo gimoro amora mondo yud kaka inyalo konyori je odak matek koro aparo serikal to maber mondo mar golo pesa ni mondo gikony jodongo mane gwenge mawinjo matek makata gima gichamo onge aya nyakoro mag jwang' weche moko bende matenore kod mago mag Babu Owino e ite mar 12 kanyo kotenore kod kata weche mopogore opogore mantiere kar kanyo ite mar 12 kar kanyo DJ Evolve mano mane ilio kanyo bende wacho ni Magina nomake mano ka entiere magawa moro bor Nairobi kar ka wacho ni anoka neno Babu Owino ka ogoya kata ko chiela gi Magina mago weche mabende koro chiwo kata ka neno ka watieko aparo ni Babu nyocha wacho ni osedigo pesa makalo milion 58
e thieth kata gi konyo DJ Evol mane chal ka gima nogo bunde magawa mane gintie no, lakini Nyoro nowacho ne en ok oneno ka Babu Owino nogo bunde. Matin okian Babu emanogo e bunde kosenga manogo e bunde no. Lakini kes dhi mbele. Taparo ni kako osewacho no chal ka gima otemo wacho ni kakoro okian Babu Owino neno gi bunde, matin otemo wacho ni Babu Owino ne ok ogoye gi bunde kopok nonene gi bunde. Lakini gin weche mag doho. Doho ema dhi warito tarik 26 kendo weche go wanene kaka bro dhi kar kanyo. Nyakoro moge jwang weche thoth kantiere kar kamane makelo giko mag nono magazet aduo kod twak mano mokwongo. Julius erokamano. Erokamano telo. Nyakoro moge jwang weche thoth kendo koro mane ma tieko kar kanyo ka waduogo an wadhi nyime kod weche mathoth mapon tiere kar kae. Koro kik idhi mabor, kete mana kar kani mar ka waduogo twak nitiere kar ka. Penjo nego bed ni ipuonjo derepe gi koso penj manyien ni tiende nang'o. Kete mana kar kanyo koro moge jwang waduogo bang' yweyo ma okaw sana.